It was hurriedly implemented. Nikech samoro wacho ni en gimoro mi iruyo mana kaka COG bende wacho. Riwruok mar governors wacho ni en chenro ma bende iruyo. Implementation mare ok osebedo yo makare. Wanya bedo ni wan gi challenges mag implementation, but kaka mheshimiwa wacho, piloting no chak last year and user and acceptance and testing no chak last year. Maseche ma system ni koro no chako bedo run gini already kata seche mani yiero counties mane bedo piloted ne ging'eyo ok ni ne gikia. Koro mheshimiwa wacha adier ni dak ne gi raise issues seche goeko. Anyisi ni wan gi parastatals mokalo 300 to only around 10 ema no participate piloting. To wan kaka professionals mag supply chain waseng'iye to waneno ni system ber. Ne wan gi moro ni IFMIS manager procurement ne wawacho ni it was a financial system manitiere chike mag procurement ma it was not in line with. Again, ikuri atani mano chako process ni chono kata mbadi manose wacho ni an electronic system dhi biro makana mbadi owuon no wacho ni gini no bedo procured kane pok odonjo kata office manyiso ni mok en gima chako sani no chako chon. Koro in terms of implementation nitiere hitches matindo. But again, nyaka sani endi Council of Governors onego nyiswa ni penjo achiel. Dibe ni accounting officers magi poko bedo registered. 1st of July, National Treasury no keto GKICC. Mane gichako registration, mane giketo process mar registration mar jotelo. Mokwongo wan gi accounting officer. Then wan gi ginene, wan gi ng'ama represent board in that county. And then wan gi ng'at miluongo ni head of procurement. Ma iluongo ni procuring entity systems administrator. Mani jogi no sebedo registered in that system unless ginya wacho ni jogo poko bedo registered. In terms of capacity building, National Treasury no chako train users 1st of July at KSG campuses duto mag Kenya kaindi. National Treasury no train jo miluongo ni TOTs ma negi train around 60 of them. Sani there is another group ma igolo ma end of Friday, another group ma TOTs ni KSG Kabete ma bende work the team of training in procuring entities. So in terms of capacity, already no set team some bit of engagement. En mani gimatimre ni wachako financial year to jidwaro no chak nyiepo immediately before gitim gigo mane National Treasury ochiwo secular new team. Ne onyiso organization no team gimoro achiel mokwongo ornwa budget ti ornwa structure mar organization mari kaka organization chalo. Eka mondo wa map organization ni ang'o e system. Mano gima National Treasury nose wacho ni ji otimo oter makidhi sani e office ma National Treasury 6th floor nitiere group mobeta beta kind mar ji mang'eny ma provide support ne procuring entities mondo gi ensure ni gi on board. Koro issues mag training sani endi king'eyo website ma National Treasury ne gichako golo schedules mag training 1st of July. So training gisebedo ka gitimo. Organization ka organization ne oro ji auchiel Kenya School of Government mane bedo trained for 2 weeks. To jogi ne bedo trained kasto gidhi bedo TOTs e organizations maggi. Makata ni sani endi ne ane training moro. Manyiso ni training already dhi mbele. To Treasury be no wacho ni kapo ni winjo ka unu dwaro specialized training undiko ne National Treasury kasto gimiyo specialized training e organization maro mondo mi ubed gi yot mar onboarding. So issues miwinjo ma iwacho ni a system ok ti. Ng'ama nyisi ni system ok ti no onyise ni system ok ti kanyo. Nyaminwa no wacho issue mar training mar mine to gi jogo ma negi chandruok mopogore opogore in terms of disability. The moment ma wase train TOTs organizations gieki procuring entities dhi bedo gi task mar train suppliers maggi how kaka gidhi respond to tenders a system. Koro mano ok dhi bedo at National Treasury level nikech kaka organization ungi suppliers mu pre-qualified meku. And then National Treasury bende oketo every Thursday gin gi webinars magi train godo suppliers kaka ginyalo register a system noendo. So a lot has been done ma kaka mheshimiwa wacho ni
there is an element mar mistrust. Tadier en nitiere, apart from mistrust, nitiere interest mabende donjo iye kae ndiyo. Sani endi king'iyo electronic procurement, budget nicha mar organization idhi kete system jopiny te dhi nene. Gimone kaka ni timo, kaka ni lando tenda, kaka ni awade jopiny te dhi neno. Gima mheshimiwa wacho ni nitiere kaka jomoko sani endi nyaka ing'e ng'ato eki yudo tenda. Mano ok miriambo. To system ni dhi nyisi ni nitie kaka iseto system ma kiketo gimoro miluongo ni mandatory requirement. To in kaka supplier ama jauso ne sirkal, iketo that mandatory requirement system, onge kama ng'ato dhi delete. In fact, system olos ma onge deleting of anything mikete system. So seche ma itimo evaluation of tender, seche ma ng'ato nyisi ni tax compliance ni ne onge, prove ni adier no onge nikech ng'ani no upload e system kacha. And then okete mayot ma seche ma jogi keto tax compliance gi e system ka gi register, gi verify gi KRA, because KRA bedo mapped a system niendi. Manyiso ni seche ma wang supplier ni provide tax compliance mare, en gima KRA no se verify ni it is a genuine tax compliance. Koro king'iyo koko gieki, an kuma nene, meni jomoko neno ni ler moro dhi wuok, to dhi mono gi achieve gigo magisebedo ka gi achieve. Mano e pacha as an individual. Nikech adier kaka samoro mheshimiwa king'iyo kata CDF, iwacho ni we are going to have procurement officers mabende dhi support CDF. Kagi chano ni dhi timo a particular road, nyako bede procurement plan moro. To procurement plan no endo dhi bedo public. And the cost michano nyogodo that item. Koro ler madhi beto e procurement ema yudo ka ji mang'eny don't want. Probably kiwinjo ka ng'ato complain en ng'ama samoro zibedo ka benefit the darkness. Gimoro mheshimiwa nowacho ka endi ni nitie joma nok yud tenders. Chon Public Procurement Act ma 205 noko wacho ni serialized document mari. Ndalogo ema ne yudo ka document ni bedo platma, by the time idhi evaluation document no onge. Then ne wadhi waloso act moro ma 2015 ne wacho ni nyaka serialize iket numbers e pages. Mago bende kata kano oketi, still neji kelo documents gi kiti yudo ka gige kibede pod bedo placked. Okay yud ama gimanya lame excuse moro babe samoro ne onge evaluation criteria but itiyo godo to kick you out. Koro sani evaluation criteria midhi kete system cha ng'ato ka ng'ato dhi nene nigi okete ayanga to kete kanyo endo ni en mandatory nyaki bed kode. Kionge kode nyiso ni okidhi submit tender ni chane. Koro gini dhi konyo nyaka suppliers gieki mondo miging'e ni ang'o ma kambi ni dwaro, to nyaka make sure na upload document ni edi. So ler madhi bedo e EGP ema miyo ji shida sama owuoye ni edi. Though adier nitiere elements mag implementation ma waluongo ni challenges, ma teething challenges seche ma system chako. But again, already there are plans that have been set aside madhi konyo mondo mi organizations of board